reputation mana ka ngachopo ire ge ka go sago ute fuambo kaka ute fuambo no koma ko wechigi e yo makare abi kuom daktari Mark Matunga e weche mag somo ta enya ka rango ber gima biro piny ka awinji duondi bende kanya achiel kachiel ni mare wacho ni Uganda luwe ma do wuok e oko mokwongo e tielo manyime ahinya mar kwedo ka dipo nitie paro moro amora mar duoko piny weche mag capitation kata kamano jatend migawo mar omenda John Bari noselero wach mare wuon gima nowacho gi kaka ne ogeto mondo mi jopiny bende owinje e yo makare gini kata ka dipo noduoke piny gi siling 5,000 to kama wantiere sir michiwo ni jopuonjre mopogore opogore magi dipo ni ber moko bende ma sirkal nyalo bedo ni chwalo ne jowa e kor gwenge. Ero kamano Clio awinjo kaka japuonja Odoyo olero amolo bende ocholo record ndi an education ka e pap matuge kendo mano bende e gima mora mokwongo an gi privilege ma asebedo e board mar KICD mabedo nyaka vice chair an gi privilege ni asebedo nyaka e board mar NEC so korka somo ka bet ka bende understand sana e sirikal na malo ka kata 22,000 miwacho podo koromo poden pesa man piny badi to kapar ni nowacho ok ni okapar ang'eyo ni noko wacho ni koro ni igolo wacha free primary kata free education to bende nyaka wang'e ni kumiwache iwache e level mar primary bende thothne en nono kech aneno ka pod anawuon dala kucho pod suma pesa seche moko kadhi dala ni idwaro kiani set kiani dwaro ang'o kiani oriembwa to mane primary secondary to koro ok yot nikech anawuon an nyaka gi secondary schools mana segero ne jopiny kendo mamoko bende dwaro mana by direct support arambe bende ola kibire e university ka sani tapanyan gi arambe madhi mana 18 mowinjo bed ni agoyo dwe mar 8 ka kidwe mar 8 ka jitimago jidonjo koro pod wachulo suru e yo mopogore miyo adwa kwanyo wach moro mane Mheshimiwa Odoyo wacho wan gi basaris moko ka ma onge tiende in fact mage gik mo e pes mowinjo kaw to oketi education mondo kata mana mwawacho ni 22,000 cha gicha owinjo dhi 250,000 per child kendo pesa kitimo budgeting owinjo tim budgeting per child ok tim budgeting per school owinjo bed ni nyathi ka nyathi e pinje ma oko ka pesa luwo nyathi i budget ne pesa koro yudo ka wan gi basaris moko maonge tiende iyudo ka mbunge nigi basari governor nigi basari ok ang'eyo ni Mheshimiwa Laigini nigi basari to gin bende gidhi mana ka kwayo basari kuom akiani speaker akiani kuom governor koro pesa okere makoro yudo ni chuno ni naneno gini bang' yiero ni jok mane oko support mbunge koro gin jok kocha koro gin ok yud basari jok mane oko support governor aneno gino rando kama ka nyithindo mamoko mani wacho ni dongin dala nugone ng'ane kura koro ok nyal yudo basari makero koro basari kendo bedo used as a weapon against nyithindo ma are innocent makata ko wacho ni sirikal onge gima timo pes ma waketo godo ni wamiyo governors wamiyo wajumbe ni mondo miyo chiw basari mage ma mondo wagol waket e treasury mondo mi odhine education mondo pesa mong'adi mobedo budgeted
mar nyathi ka nyathi owinjo bed ni en 50,000 cha iwe kata mana 22,000 makore wacho kech ki go budget mar education malongo kabisa to mondo mi nyathi oyud quality education wawa ni access to education to wawacho ni access to quality education somo manitiere e tieng' mamalo mowinjore ne nyathi ka nyathi owinjo bed ni en 50,000 mamano en gima nyaka wang'e to pesa no nitiere e sirikal pesa no nitiere gimomiyo pesa no nitiere mani watemo ni wandiko waketo priorities mopogore priorities mwaketo mamoko migepe mamoko maloyo korka somo ka ting'eni bende korka somo ka ok wakete priority ma waket ne budget in fact gimowinjo be ni jo wabunge kalo mokwongo budget mowinjo be ni gidibet mokwongo en mar somo kaeto koro ka ging'iyo budgets mamoko go ma are of less priority giae somo gidhi e health ka giseng'iyo budgets ariyo koro ka ging'iyo weche ma kaka ginena molo gini bro ng'wenyo kuon ginene kodh chiri ma gidwa komeni an okapani en opon okapani en chiri koth maduong' cha okapani e chiri donge koth maduong' mano be nopon no wacho opon opone matin cha to koth maduong' en koth chiri iwinjo ma okethuolwa mokwongo mar bedo e sirikal ing'e ni ji bende nyaka ng'e kata mana e sirikand Uhuru be ing'e ni sirikand Uhuru nyo wan gi jotelo mang'enyie moloyo kata mana jok mantiere e sirikand broad based koso wil ni nyo wan gi minister Magoha nyo wan gi minister Rachel Omamo nyo wan gi minister Tuju to PSS nyo wan godo chiegni PSS 8 ke kwanogi manyiso ni sirikand Uhuru nyo wan tiere gi jotelo e sirikal moloyo kata mana sirikal masani to parie ni kanyo bende emanyo ayude mathinie mogik kada wacho gimoro ka ma very important kenda ng'e ni japuonj odoyo bro supporter e wachni king'iyo igni ma wasebede independent igni 62 Mzee Kenyatta otiyo igni 15 Moi otiyo igni 24 Kibaki otiyo igni 10 Uhuru otiyo igni 10 mago te kiriwo chiegni gin igni malawo 50 gi wiye mana 58 gini madhi mana malawo mana 60 Ruto osetiyo igni 2 gi nus tadwa ni mondo mi ugo kwan ung'e anena ni e sirikand Ruto mosetiyo igni 2 gi nus kaluwore gi weche mag development ka koro wadhi e wach ma osiepna chane wacho ni to emomiyo winjo ka okaluongo kodhni ni en kodhopon kata ni en nyiri parie kendo emomiyo wach ni japuonj bro support wadwa ni wang'iye development manyo japuonj geni okelo e thurwa ma Nyanza koa e sirikand Ruto kuom igni 2 gi nus tipimane gi igni 58 kata igni 60 mosekalo king'iyo kata mana Homa Bay ni kuom igni 60 wapimane igni 60 development mwaseyudo igni 60 to wachak wapim gi koro development mwaseyudo igni 2 gi nus mane momiyo wach ni sirikal mwantiere sani ni kata loch mwantiere godo sani mar broad based ni osemiyowa mathothie moloyo kata mana sirikende mosebedo mar Kenyatta igni 15 mar Moi igni 24 mar Uhuru igni 10 mar Kibaki igni 10 to Ruto osebede mana igni 2 kod nus mani bende nyaka wang'e ni kik wabeda kanyo ni warito ni sirikal bro kelonwa ma nikech koro kaka dalawa kacha wan jonam janam bende somo yamo rech wagole nam to wakelo ka gik manyaka be ni wawacho ma bende kik ng'ato par ni koro ni mano koro en pingo sirikal nyaka wasik kwa wacho gik mwadwaro mondo mi otimnwa e ground mondo mi wayud konyruok ok ni koro ni wabeda kanyo ni koro ni kodhi ni ochwe tando aonge kar mana gi kothe wan godo mwanyalo pidho to bende chuno ni nyaka wakwa mano bende gimomiyo support achiel kuom mane
uloso kanyo ni en kamoro pukon oneno gik motimore mawuok sia en thuolo ne mar mondo mi wawachi ni ma gi ma ema dwaro ma gi ma pok otimore mondo mi jotendwa mantiere gi omed timo mathoth mwanyalo kelo godo yot ne jotugo. Erokamano ahinya Mheshimiwa Robert